Rajo maneno aparo ni nitie gimoro ma pod wamis kaka piny Kenya ma kaber to onengo goye nyong'ong maduong' to kendo ng'ama onengo go nyong'ong e gino is none other than the police inspector general of the police. Nikech chike magwa ma piny Kenya matayo weche mag arita kwe omiyo police independence kata thuolo mar timo gik moko ma ok josiasa ochikogi ni mae gima nyaka itim kata ma e gima ok onego itim. To aparo ni pod wan gi pek nikech police pod olin mang'eny kuom josiasa, nigi geno mang'eny kuom josiasa. Kendo pod nitie paro moro ni ka in jasiasa ma chwako sirikal matiyo to nitie power moro ma samoro in go moingo jasiasa mapingo sirikal matiyo. But all that is a lie. Koro gima ng'e ni wa miss as a country en ni police otamore tiyo gi intelligence kaka intelligence. Police pod timo reactive. Ka gimoro osetimore tiwinjo ni wadhi timo investigation. Koro gima niwinjo ka iwachonwa sani kata ma Honorable Murkomen wacho mago ok bi konyowa, mago chalo CCTV. CCTV en 50-50. Nyalo mana nyisowa niya Meshack Odede ema no donje studio ni mokawo kamera. Wanene kamera ka kokawo kamera. But sechego samora sechopo London, samora sechopo kumachielo ma yuda ok bibet mayot. So biro kawo thuolo makata kibiyuda to samora biyuda bang' dweche 6. Samora biyuda bang' dweche 10. Ka gik maricho setimore, damage has been done. Wagombo kendo wa appeal ni police wa oti gi intelligence, nikech intelligence is about ng'eyo ni Meshack Odede pango dhi kawo kamera e studio kacha. To sechego pod an kuma pangeno. Koro idha iketa rita malong'o ne studio, ko kamano to kanitie evidence moromo maka michwalago e doho to imaka matera ang'owa e doho nikech nitie evidence ni napango biro kawo ang'owa cameras e studio ka. Koro either way police bro konyo yiero manyien kagi employ intelligence. Nikech aneno a clip mi play kanyo ka I think mano nyaka bedo OCS mochung' ne region makanyo kawacho ni gigi nyopangi, owacho seche manyipange gigo tang'o manyotamogi either ketarita moromo mondo gigi kik timre nikech giseng'e ni gigi pango. Ko kamano tang'o manyotamogi mako jogi e sechego mondo githwat chenro mane ojogo pango kik gidhi kanyo. So nitiere yore ariyo kende minyalo konygo yiero ma 2027 mondo arita kwe obed makare. En ni police o employ full intelligence to gi act before the actions mag jomaricho. Ka giweyo ni saka sa to wabro mana bedo gi story achiel pile mwasebedo go nyaka na chak ng'e police. Investigations are on tae to bang'e nango. Erokamano ahinya. Dr. Maxwell Miyawa machingi kende twak. Kamorange karka sigana motimore kanyo mantiere Kisumu kod alwora mare. Ji osemaki nonro pod iwacho ni medo mana tim. To Obila girakore kod gini e yo machal nade kirango ni en yo. En safar mochomo yiero manyien.